yo machal nade nikech ing'eni main continuous voter registration nyaka rom iwacho ni obiro bedo mana korumo aparo ni dweche 8 kapok wadhi e yiero maduong' mano mar higa mar 2027 to wang'eni yiero maduong' itimo chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2027. Ineno ka gima en samuoyo en laxity koso rowere rito last minute rush korka kori nene nade samoro be nyalo nyisowa kina achiel kuom rowere mosekawo ombulu samoro ni seluto kura e kind mamoko. An nasekawo kura. Achiel kuom challenges mantiere en ID deko kabisa. Jotelo mano apply ID ido ka ID seche moko kawo kaka dweche moingo kata mana dweche 6 iwuondi ni kawo dweche 2 ngi ID biro to kawo dweche moingo 6 to kura ni ok nyal kawe kionge ID. An kana apply ID Ogongo ne apply ID dwe mar 2 tarito ID mar dwe mar 7 karuma kana donjo e campus na chigni koso kata mana help ikech sama process help no katigi ID. Kaso gima timre kendo nitiere wach ma trend sana e gweng' kocha chani deep state. Sani ido ka rowere mang'eny olur bondo gidhi gigo kura gikaw kura bondo gigo kura nikech ging'eni automatically system nitiere gi ng'at gi ma giseyiero mane apathi minjo ko wuoyno eko. Koro kata wadwa pang line chieng' nigo kura 2027 to nitiere ng'at moro moseketi kacha chande madhi yombo. En gima dhi mbele sani e kima kata gokinyi na go sima wuoyo gi achiel kuom youth leaders mantie gweng' kocha cha Oscar Odhiambo ng'isa ni turnout mar jok ma dhi kawo kura tin kabisa nikech giduro ni kata gigo kura to nitiere ng'at ma system dhiye. Koro aneno ka IBC ostemo biro gi systems manyien mag go kura. Waneno ka wasani tiyo gi wang' itiyo gi signature gi introduce gik moko mang'eny manyiso ni wanyalo bedo gi geno moro ni wang' ni kura idhi goyo makare mok dhi kwale. To bende kodhi